Jadunga Nyanga. Mondo mi konjo dala mondo ikel dongruok. Dongruok ok rum gi yiero. Kata masani nyaka wadonje broad base dhi ga chiel gi wiye. Dongi. Iga chiel gi wiye mosebedo ni endi. Jaduong president osebiro Nyanza nyadi dhigni. Kendo osebiro mang'eny kabisa. Migoro osebiro mang'eny. To yudo ka development takes time. Dongruok kao time, okao muda. Nitire ndara ma miuru ma is a major road. Makugo miuru to biro kama mokal kama Lolgorian mango dhi mochop Kanarok, mochop Nairobi. Endara ma kolosi to nyalo golo rech miuru mine pochopo nyaka Nairobi ka ma jolupo ma miuru yud gima ber sawa sawa. Nitie paya miuru mano senge, nitire fish landing site kamoro ni gen nyaka kocha anya ko ni kinyaka Kisumo nyaka dalawa ma Siaya. To ino ka gigi kao time poko losgi. Tiende ni ya sami pango pa. Ti pango pa kaloro gi muya ma ungo. Ibinja maber treva. Kata manam pejo jwalo mpiro ngeni ya. Niti samiti mo substitution to tinga material ka inja sana nyako mpiro manyakaru. Koro gima nitie ka indie ni ya yiero oken na nyanga yombo mbolo gi UDA kende. Yiero nyaka ingi ni ya ka usedonje od bura mar Senate kata to bura mar National Assembly igni abichgi gimo manyalo timore be un gi numbers magu manyalo miyo ka koponi gimo ya moloko matin kama endi to pudo nyalo gik madhi jo piny kanti ya moloko kama endi gimo yadhi ne jo piny omiyo gimi wacho mar UDA versus ODM oken wachno endo mana mar yombo mbolo en wachno endo mar ne kose yombo mbolo to igni abich go ko udhi timo ne oganda wango mondo yud program mage kete ando koka wuondi wach mazoni ando kangiyo numbers maneno mag UDA aspirants wano biro e dala mar State House kaka na ngiyo numbers to ka jadunga nyaka okrana mul number go okra monda mungi number go kana be buoge kana nyaka benda buoge ngiyo japinyi kia mago japinyi kia number japinyi anyaka tamasha japunyo fo japinyi maria somo onyo japinyi ok ngi mago ino japinyi gi mbui kata masani kama na yodo gi yodo ma mbui ma japinyi iwinjo umbu mi uboro doke ir japiny koro kiwa japiny kia gigo ko to mane reality ni numbers ma duka ni numbers mathin mogik e kuonde moko moingo kocha talo nyisi ka okitang kwano moko ka indien kwano mar the yombo ombulu maduong ka numbers gi ki udhu mo wang president ni awa an ke dwaro kom manya tike kata dwaro ni ke dwaro kom kama kata kama we au mo wang president ni gik moko beyo ne UDA anyisi president ongeni gini nyiso gima rach mogik e UDA kendo 1 week ago president nowacho gi dhoge ni adwa mondo wadhi uru walos party mar UDA mondo bed motegno kaka ODM manyiso ni en owuon opimo ni ya ODM oingo UDA gitegno e Kenya mangima mano menyisi ya zoning to kalu okadechgo nikech gima na bas nyiso ni ya jogo ekoma jo ODM dhi yombo jira dar Nyanza with or without zoning kata zoning bedi ne onge lakini gimonya kwa ajana manya kwa gogo wan ganyanga kichwa wakanya do kanyama machiel ni ya program mane manyalo konyo mondo wasir party motegno kor gwengewa manyalo miyo party otegno kata ko poni gik moko lokore mbele ka bang yiero to jowa ok dhi gi lal e sirikal to maga jo gwenge moko tebende timo sani